kadhi e kaunti sub-county Mabondo gidak e gweng' mabacha kar chunjura Mabondo kodak luoro kalore gi nok mar arita kwe mabacho biro kalore gi achudhe mosebedo kama mochudo apiko gwenge gima koro osekelo hinyruok ne ng'ato achiel. Giwacho ni kata obedo ni gisechiwo lipot ne apisas mago onge achuth moro amora mosemaki kendo gimedo kwano la giseyudo kinde ma achudhego medo monjo kod kwalo mwandu kuom anyuolagi. Juma saa 3 otieno ne wayudo ripot mowuok kuom nebawa manyisowa ni oyudo simo ne Boniface jomaricho tong'o jodala. Notong'e koa Ajigo kamuti ouso cereals ten gi M-Pesa. Koro notong'e koa e tije. To mae gimoro amora onge simo, pesa manolal cash en siling 150 to gima wuoro jodalawa ne wa report wachni ka polis. Wan gi ka polis machiegni pok aneno jarita kwe moro amora mosechopo mondo penjwa ni to chal nade. Pok aneno ni arita kwe ma gweng' ka osebedo marach kendo timo biashara sana jogo internet mar jokuoge koro watemo e serikal mondo gijiwe arita kwe e area mar Barchando at least ma ng'ato kosetiyo matek kata sani pok penjo report moro mar ng'at mosemaki